Oyawre nyakora Ramogi jwang kino machiegni okinyi makawuono e chenro mar rupiny kama wadabedo kae gi Twak ma bende wadabedo kae ka wanono chal mag weche mopogore opogore kotenore kod wechego mago mag nyiepo e skunde kaachiel koda kuonde mag tiegruok mago mag piny owacho ma bende nyaka sani chik koro bende osegol kanyo kod piny owacho mano kogolo oboke mano mane oter kacha ne sikunde mopogore opogore madhi bedo ka tayo wechego mago mag nyiepo e sikunde mopogore opogore pacho kae mano ka gichako kata sikunde mag primary secondary nyaka mago mag kuonde tiegruok mamoko mag piny owacho ka chenro nenre ka gima biro keto mano nyong'ong ewi kaka itiyo gi omenda e sikunde ma pacho kae. Nyalo bedo ni en ang'o omiyo jopuonj kaachiel koda ka riwruoge mago mag jopuonj nyalo bedo ni kwedo wach makama ni ok omigi ratiro kata mar golo paro ewi chik makamano kapok ochwal e sikunde. Nyakora Ramogi jwang kono wadabedo gi thuolo mar saa achiel mondo mi ang' wanon koromo kanyo saa 2:20 ang' watiek chenro kar kanyo mondo mi wabed ni kod ng'eyo ni chenro mag nyiepo e sikunde gi to ochalo ga nade. Mano ka wantiere kodi kaachiel ka Nyakora Ramogi jwang orwaki e chenro kawuono adhi bedo kae kod wendo to mokwongo lendo ni achiel kaachiel koda ka chenro ni iyude kacha e chenro mopogore opogore e mbui mar Citizen Digital wantiere live kaachiel koda ka mar Facebook, X kod mano bende mar YouTube. Tudi kod achiel kaachiel to sana ntiere kae gi wendo Nyakora Ramogi jwang ma wendo bende adani ang'a amiye thuolo mondo mi mos oganda kaeto bang'e sigana modhi bedo ka wawinjo okinyi makawuono en sigana mar losno kod jafwambo wadwa Lydia Okeo kotenore kod weche gi duto. To sani Nyakora Ramogi jwang antiere kae kod Profesa mano Awino ZB ma bende en japuonj mano e mbalariany no mano ma Nairobi. Odiochieng' ma kawuono tudore kodwa ka entiere studio ma Kisumu kendo kawuono wantiere kod achiel kachiel. Profesa oyawre kendo machiegni ahinya e Ramogi TV okinyi ma kawuono mosi oganda wa ma ponono pok ong'eyo nonro mari kaachiel koda ka ng'eyi matut mos gi ane kawuono tikon gi ne Profesa Awino ZB to en ng'a machiegni. Erokamano Nyakora Ramogi jwang amosu ahinya. An iluonga ni Zakari Bolo Awino, an ngire University mar Nairobi apuonjo ohala kendo wach mar nyiepo ni bende alonye. Asebedo kaka an ng'at matiyo ne sirikal kane pok achopo e University mar Nairobi mondo apuonji. Natiyo e sirikal, atiyo ne ISIPE bende, atiyo ne Higher Education Loans Board ka ng'iepo, kendo natiyo ne Kenyatta National Hospital ka ng'iepo. Magi duto nokawo higni 22. Bang'e na adonjo e University of Nairobi kaka japuonj kendo sani apuonjo ohala mane gima apuonjo ne students mane University of Nairobi. Erokamano ahinya. Igni 20 en igni mathoth ahinya nyiso ni lony mari mar riembo intie godo e weche mag nyiepo kawuono ang' ilernwa ni bende kata kipuonjo jopuonjre mag weche mag ohala weche mag nyiepo gi be ponono ka gintiere kar kachere kaka wanyalo dhi nyime kaka oganda. To motelo ne mano nitie sigana ma bende odani mondo mi ang' atudra kod mano ang' watug sigana no mano losnwa kae kotenore kod weche gi mag nyiepo e sikunde ka okele en ang'o miyo okelo paro ma opogore opogore. Nyakora Ramogi jwang koro sani owinja ne sigana ni molosnwa kod nyawadwa Lydia Okeo kotenore kod weche gi mag nyiepo mago e sikunde chike kaachiel koda ka nyong'ong ma koro idaketnegi tiende nang'o wawinja ne sigana. En oboke ma oor ne jotend skunde primar, skunde sekondar kod kuonde tiegruok ma Thurka, oboke manyiso lai manyien mar ng'iewo gigo mitiyo godo e skunde ma pachoka. Oboke no nyiso ni orak mag ng'iewo gik mitiyo godo e skunde ma pachoka nyaka go sei gi jalony e weche ng'iewo kata license procurement officer ka chenro mag ng'iewo bende owinjo tagi jolony e weche ng'iewo mopuodhi. Bende onyiso ni skunde go owinjo bed gi komiti ma puodho rak mag ng'iewo go ka jokanyo mag komiti no owinjo bed gi jolony e weche mag ng'iewo kendo nyaka gibed gi oboke manyiso ni opuodhgi gi piny owacho. Oboke no dwaro mondo jopuonj madongo oti kod tudruok mag yore mag mbui e tawo chenro go kaka yor neno ne piny owacho yudo ler ewi kaka omenda tiyo e skunde go. Jagoro mar NAT bade ma Kisumu David Obwon onyiero kang' makamano kowacho ni piny owacho ne ok onywando pach jokanye sekta mar somo komedo ni thoth skunde ma pachoka onge gi teko sitima kod tudruok mar mbui ma oboke no dwaro ni tagodo chenro no. Stakeholders involvement of unions
NAT, Kupet, and any other, be also be involved in putting their input on to succeed. Much of this work, not only in the internet, are our schools connected to the internet? Do they have accessibility? These are issues. Masamane director Pokokol Circular, no negotiating to the ministry concerned. Want to address some of the missing gaps. Obuon wacho ni omenda michiwe skunde kod kuonde tiegruok gi sechegi okoromo loso komiti mar jolony weche nyieo ka koro odwaro mondo mi piny owacho med kwan omenda mitere skunde eka okaw okang' makamano. To ka dipo sirikal dwaro mondo circular be implemented, then let them streamline the way magero pesa ne sikunde, and they also increase the capitations to our schools so that these procurement committees can be put in place. Otherwise, one union, one circular Mongol is just ambitious, it's a PR, this is the public response circular. Oyuago nok mar jopuonj kowacho ni oboke no medo tich ne jopuonj madongo mathoth gi bende ithoro nywandi e chenro mag puonjo komedo ni jopuonj madongo go onge kod lony e konyo tao chenro mag ng'iyo makamago. The kind of work one no kaini to budwa ni jopuonj koro e teacher ko e puonjo. Sama ge puonjo will be teaching their subjects. So it means therefore that these schools must also be well staffed so that teachers be removed from the timetable and to be doing this kind of work. They must also think alongside additional of staff, retraining and retooling of teachers so that they understand the nitty-gritties beyond the procurement act. E kinde ma skunde yuago nok mar omenda micholo negi, riwruoge jopuonj chich ni ma chalo chenro ma piny owacho dwaro duoko godo piny kwan mar omenda michiwo ne skunde kod kuonde tiegruok ma pacho ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Mana ng'ur mantiere kar kanyo nyako Ramogi Jwang kendo ka onoda mana penjo winjo kanyo kan tiere ng'ur mano mawuok kuom riwruok mag jopuonj kendo ka una ntiere kae kod jama bendo sebedo japuonj sebedo riwruoge mopogore mago mag migepe mopogore mago mag sirkal ta inya iwinjo kanyo ka osewacho thuolo madhi igni 20 makoro sani ka tijno osebedo kacha kochum mag nyiepo kuonde mopogore. Professor Awino, luoro ni nyalo bedo ni wuok kanye, wawinjo luoro ka wuok ka nyalo bedo ni chenro ma kama itayo e sikunde. En ang'o ma kelo luoro machalo kama nyalo miyo samoro jotend sikunde paro ni gini ok nyal timore kata ok nyal chopo e yo makare. Ponono ka winjo magi chike makoro dhi bedo ni tayo weche gi mago mag lando tenda kata orak ma ichiwo ne jogo mada uso ne sikunde kata ka skul da nyiepo. Gima timore ni luoro ni wuok nikech onge department ma tiyo gi wach nyiepo ni. King'iyo skunde duto te iyudo ka headmaster kata principal ema nyiepo. To kidhi ministries mek sirikal kuonde ma gintiere, departments mek sirikal duto te nitiere function mar procurement, nitiere function mar ng'iyo weche mar employment mek ji, nitiere function mar accounting. To kata school ka nitiere function mar accounting, nitiere functions mopogore. To procurement to onge. Koro bedo ni ka procurement onge, tiende ni koro principal ok nyal timo gigi. Omiyo luoro nyaka bedie. Kade ber departments go bedo created or bedo formed mondo gibed ni gitiyo. Procurement department bende nitiere manyalo ng'iepo kendo nyalo tiyo tije. Ge school en kama ipuonje. Koro principal ok onego bed ni otimo ng'iepo, principal puonjo, principal kendo rito school. Onego bed nitie ng'at moro ma oket kanyo ma bende tiyo katimo weche procurement gi. To bende professor ntiere gini ma ng'ato nyalo wacho ni ponono
onyalo bedo paro ma obiro awiye koso ka sirkal kata mano duolno ma ochung'ne kano rango chenro gi mago mag nyiepo mago mag piny owacho no kanyo ni Public Procurement Regulatory Authority ka gigolo chike machalo kama ka gitere sikunde nyalo bedo gi neno ng'ukruok kata wacho ni gik mo chochni nitiere e chenro gi mago mag nyiepo to paro maka makantie bende de gibed ni gimiyo jatend sikun tich mathoth ma samoro nyalo bedo ni obembe. Ok anyalo wacho ni gini ni PPRA ong'uko wachni. Procurement Act nochaki higa 2005. Kato kendo higa 2015 ga 16 notim amendment e Procurement Act. King'iyo chik mar piny miluongo ni Constitution nitiere section 227 mawuoyo kuom ng'iepo ni tiende ni ng'iepo kata obed ng'iepo e skunde kata mana ministries kata obed e hospital kata obed ang'o entiere Constitution mar Kenya. Omiyo skunde gideko mar chako department mar procurement. Kade ber to onego bed ni kaka ji somo Constitution mar Kenya kaka onego bed ni gichako timo gik matimore Constitution nikech Constitution kosechaki Constitution mar Kenya mar 2010 kano chake maler nowachi ni ng'iepo koro nyaka bedi e Constitution no. Omiyo ok en gima jo PPRA ong'ukorego en mana ni koro chunore ni sani nyaka jopuonj bende luwa chike kaka oketgi kaka parliament noloso chikego kaka onego lugi. En mana ni koro sani nyalo bedo ni onge capacity morom e schools. Mano emomiyo nitie luoro makende. To mano e chik. Koro chik ochaki to nyaka lu. Chik ochaki to nyaka lu mana kaka ilere e yo makare. Kendo koro iwacho ni nyaka sani gik mantiere kar kae nitiere chikni kata ka ikete tim iwinjo gino mawuok kuom bede kata riwruoge mago mag jopuonj iwinjo kanyo nat bade ma Kisumu jagoro Kaloso mano Obuon kendo gino ma olero kar kanyo profesa en gimoro ma nyabedo ni wawache yo machalo nade kiwacho ni bedo gi mbui koso mbui nyalo bedo ni rocho wechegi lera ni nyako Ramogi Jwang mondo mi weche mag procurement go chop kare gin gik mage madwarore sikunde nyalo bedo ni gin teko mag mbui teko mar sitima mondo mi otim lendo makamago nikech giwacho ni lendo no bende nyaka time yo makare orakno bende koketi nyaka kete kama jopiny nyalo bedo ni nene ginyalo bedo ni kata notice boards bende nyalo tigo mondo mi oland lendo machalo kamagi to yie tich mar nyiepo ni itae yo machalo nade sikunde kochopo ko wechego mago mag milome. Anyalo wacho ni ng'iepo kaka wang'eye ji ng'iepo kidhi e duka ting'iepo. Skul bende nigi yore gi gik modwaro tiyogo gidwaro tiyo gi chok gidwaro tiyo gi nitie skunde mag boarding chiemo nyaka ng'iew kitanda nyaka ng'iew stationary gik machalo kamago nyaka ng'iew e skul mtoka bus nyaka ng'iew samoro dwarore ni nyaka ger nyaka classes ma jopuonj some mago be nyaka tim omiyo dwarore ahinya ni mondo koro skul ka skul ket department mare mar procurement kata mar ng'iepo nikech ka ok otim mano to joma tiyo kaka principal ing'eni inyalo yudo ka thoth joma nitie skul ng'iepo ni koro ketne ng'at machalo kaka accountant ng'at marito pesa ni ema ng'iepo ogine gi pesa to kendo dhi ng'iepo to chike oket makende nikech nyaka ing'iew gik ming'iewo e sama midware nyaka ing'iew gik midwaro ing'iewo obed quality maber nyaka ing'iew giming'iewo
obed gi quantity midware bende, mago gik manyaka timre, to mago ok nyal timo atima gi ng'ata ng'ata. Koro wadwaro ni gik machalo kaka infrastructure ni nyaka ket kanyo mondo ng'iepo otimre, onyalo bedo matek. To skunde mang'eny bende wanyalo wacho ni Kenya en country kata piny ma pod dongo. Samoro gik ma oketi PPRA kata chike, nikech ma chik mane wadwaro. Koro nyaka wabed ni wanyalo luwo mana chikego, kendo wanyalo bedo piny kaka komiti mar skul mondo gik madwarorego mondo tim. To bende paro ni nyalo bedo kinde moro ma komiti mar skul, mano kantie ka japuonj maduong' mar skul ka skul, nyalo bedo ni gionge kod lony mano mar rie wechegi mag nyiepo kata weche mag timo procurement, to gin makoro oketgi kar kacha. Kuom thuolo malach, jopuonje mosebedo katayo chenro machalo kama. Ka komiti ni koro biro, to lony bende nyalo bedo ni onge e wechegi. Nyalo bedo ni thuolo machielo mar jakenya machielo man gi lony mar rie weche mag procurement yudo tich mago e wechego mag nyiepo e sikunde. Koso apis makama koro nego bed ni koro ichuoge mondo mi obedi kendo chak tich. Kisomo chik mar procurement ni ok owach ni komiti nitie. Sani ok en komiti. Sani nitiere iluongo ni procurement entity, to koro procurement ni department ni bedo mana gi ng'at ma olony e wach mar procurement. Lony ne dwaro no oyudo tiegruok makende e yo mamalo. To nitiere gimo nyako chief gimo iluongo ni professional advice to the principal, nikech skul ka skul nitiere gi jatende, kata obed primary, obed secondary, obed high school, obed middle college, tiende ni gin gi jotelo. Koro professional e skund ni en ng'at ma olony e chike. Koro ok ni komiti chon chik ne wacho ni nyaka wabed gi komiti makende mar puodho chenro mar ng'iepo. To sani en ng'ato bedo gi piny, nikech obedo piny to timo advice. Role mare en advisory. Ochiwo gine makende. Nyalo bedo ni osumo paro ne jotend sikunde. Osumo paro ne jotend skunde. To jatend skul ka en principal, jatend skul ka en management mar skul, ma chone waluongo ni board of governors. Gine ma gibedo piny to gikala ayanga, mane komiti ma bende principal bende bedo kanyo, to ginyalo luongo procurement expert ni mondik gi e skul ka mondo timang'oa, mondo obed piny, mondo konygi, mondo ng'iyane kaka ginyalo ng'iepo. To anyalo wacho gimoro achiel ka, ni kuom higni mang'eny ji paro ni procurement kata ng'iepo en mana tij procurement officer. Procurement ok en tij procurement officer kende. Procurement ni kata ng'iepo ni en mar ji duto te e iye ka. Jomobedo piny gi nyaka e komiti mar skul. Gi bende gikalo chike, gikalo weche mopogore opogore kaluwore gi advice makende ma giyudo kuom procurement officer. Tanyalo wacho kendo ni skunde gi duto te samoro onge gi experts mek procurement, moko onge kata gi pesa. Omiyo nyalo dwarore, nikech chik wacho ni kendo yie kaluwore gi gima Public Procurement Regulatory Authority wacho ni ka onge capacity e school kata e institutions ma ng'iepo mek sirikal, to ginyalo hire an expert, ng'at makende mong'e wechegi, mosetiegore e weche procurement, mondo otimnegi ng'iepo. Mano oyie. Omiyo kik bed luoro moro amora obedie. Gima chalo consortium skunde ka inyalo riwore kanyakla kendgi ma gichok pesa duto ma gin go, gilos budget, gilos procurement plan, nikech procurement plan nyaka losi samidwa ng'iepi e higa ka higa kaka chik dware. Koro skunde gi te nyalo bedo kanyakla
ka gisebedo kanyakla to gitimo ang'owa giwinjore to koro ging'iepo kanyakla gik ma ging'iewo koro ichiwo ne skunde kaka giwinjore. Erokamano Profesa. En ang'o manyalo miyo riwruok mag jopuonj NAT mano ka wawinjo kanyo sigana mokelo motelo karka bed kod paro ka giwacho ni ok osom paro kawuok kuomgi kata chike gi bende koro kokel kuonde mopogore opogore nyalo bedo ni ok ochok pachgi kapo ni mano e gima ntiere manyaka sani mano kaluwore kod jagoro mane kaunti ma Kisumu mano mar riwruogno mano mar NAT. Nyalo bedo ni ntiere rot moro ma sirkal temo ging'o kata temo dino e wechegi mago mag nyiepo mapono noseneno ni kayo kamoro ma omenda lale kata ok ti kod omenda e yo moro makare. Gi experience mari, lony mari misebedo godo e apise mopogore opogore sirkal. Iwacho kacho weche mag isipe ntie kar kanyo mano mar HELB ka ntiere osuptal mano mar Kenyatta igni 20 gi duto. Bedo kod lai malong'o mag nyiepo konyo kambi kata riwruok moro e yo machalo nade. To ang'o mi jok moko nyalo bedo ni kwede? Mokwongo gima da wach kuom wachno en ni kitimo ng'iepo budget duto te mantiere e skul kata mantie sirikal mora mora e piny mangima budget te 80% dhi ne procurement 20% dhi e gik moko mayore omiyo iyudo ka koro mano e budget maduong' procurement ng'iewo gimoro amora wanyalo wacho ni ng'iewo sandan kata nyaka gima chalo kaka ndege gimoro amora ming'iewo oting'o budget maduong'. Omiyo dwarore ni ji nyaka bed consulted iluongo ni stakeholders participation. Mano e gima omiyo jo NAT nigi luoro kanyo ni ok openj gi pachgi ni girito negi parang'o mano ginyalo bedo gi luoro. Tiende ni onego bed ni Public Procurement Regulatory Authority kapok ogolo circular machalo kamano gin bende winj pachgi o kata mana jo NAT kende to kata ji duto jo piny bende nyaka jonyuol ng'eni jonyuol bende nitie kanyo ok mana jo NAT. Jonyuol mek skul bende nyaka winj pachgi. Jo rito skul nitiere kata nitie arms mek sirikal bende nyaka winj pachgi. Jo piny nyaka winj pachgi. Baraza nyaka ket kanyo mondo ji duto te ka iloso chik machalo kama nikech nitie ji mang'eny mapok owinjo chikgi ayanga kaka dwarore. Koro nyaka winj pach ji duto to ka magi otim tibro yudo ka sama koro chike gi dhi nyime kaka ibro lugi bro miyo obedo yo mayot ahinya kuom ng'iyo gik ma ji dwaro nikech ng'iepo ni yudo kata okonyo nitie nyaka mine matimo ohala gi skul kata wuone matimo ohala gi skul kata e chiro kama ing'iepe nikech ng'iepo tiende ni ang'iepo e chiro to chiro no en kama skul ogere kata college ogere kata high school ogere omiyo ok en gima rach to nyaka ji ng'eya en nyaka ji puonjre e wach mar ng'iepo ni kik nene ka gimoro marach ma nyalo kelo ni koro nitie gimoro ma sirikal pando sirikal onge gima gipando sirikal apani nyaka wayud loch sani king'iyo piny mar Kenya wasebedo ka wa improve kata waloso wamedo bedo transparent nikech magi chike nitie pinje moko maonge chik mar procurement ni ng'iepa to kendo iyudo kata gik ming'iewo kata gik miloso e yor ng'iepo ni ok tim ang'o ok dhi e yo makare nikech wach mar ng'iepo ni bondo osekelo weche matekre ne ng'eny. Erokamano ahinya. Nyalo bedo ni mano kar ka rodego mana piny kar kanyo kapok itieko kar kanyo
nyalo bedo nitie rode moko ma inyalo bed ni idino gi chike kata circular ma koro gol ka, nikech koro gima nitie kar ka profesa e oboke ni moor ne sikunde mopogore opogore iwacho kanyo ni tend sikul mano ka irango onyabedo head teacher, onyabedo chief principal, onyabedo principal, onyabedo jata chenro marango wechego kata iluonge ni accounting officer mano mantiere e sikul mora mora. Kacha cha obedo kod paro mano mar jalony kapok nyiepo makamagi otimore. E kinde mwaneno ka sikunde moko ok dhiyudo thuolo mano mar nyieo kata mar ndiko e tich jolony machalo kamagi. Motelo ne mano, ka gigi duto ne timore, nyiepo gi to ne timore kuonde mopogore opogore, nitie suppliers mopogore opogore matimo gigi kuonde moko. Weche mag mibadhi e nyiepo, maponono nyalo bedo ni nego kata chuny jonyuol mantie gi nyithindo e skul, ni gik ma kamagi timo to ok chop e yo moro makare. Ponono kata gi lony mari ma isebedo kata kembe mopogore opogore, migepe mopogore opogore mag sirkal. Itae e yo machalo nade, mondo ne ni rodi adieri, odin to ken yo mar yuto mabup ne jok moko mana machiegni gi jatend sikul, ni mar koro koko nya ndiko jalony. Iwacho ni kar kacha ondike yo malongo ni nyako bed kacha gimoro mobedo signed gi professional opinion mano mantiere kar kacha, manyiso ni mae jalony e weche gi mago mag nyiepo kata jali mantiere procurement. E kinde ma koro ntiere kar kacha imiyo ng'ama onge lony e procurement mondo mi odhi onyiepi mabende adier gi ma jok matimo ohala. Rode mag mibadhi nyalo bedo ni yawo, kut nyalo bedo ni dino gi chenro ma koro sirkal chano tero e skunde gi kata kuonde tiegruok. An kaka ng'iye matut taneno ni sirkal gin gi paro maler. Ok apar ni gin gi wach moro marach kuom yore mek ng'iepo ni kata ka gidwa chako kata ka PPRA, nikech PPRA en a regulator. PPRA en ong'iyo ni chike mek procurement oket kendo lu e yo makare. To kuom hawi marach, igni duto te, inyalo king'iyo weche duto te igni gi, wasebedo ka skul kata college ka college, onge gi capacity, onge gi structure mora mora mar procurement. Koro rot idino ka en ni sani koro onego bed ni gin gi infrastructure mar procurement. Ka gibedo gi infrastructure mar procurement, to gik moko bro bedo mayot. Infrastructure mar procurement ka tiende niya, ni skul ka skul nyaka bed gi jatend nyiepo. Skul ka skul nyaka bed gi niluwo chike mag sirkal kendo gibedo gi experts manyalo chiwo professional opinion. To ka onge, nikech awacho ni nitiere chik mar 2016 amendment mar procurement wacho ni oyiene procurement tiyo kata gi computer, inyalo ng'iewo tiyo gi computer. Computer ni tiende ni inyalo yud ng'at moro makende mabedo trained e yo makende, obedo trained e wach computer ni, obedo trained e wach nyiepo ni, omiyo kik ji luoro moro amora bedi, nikech gini bro kelo efficiency kata yo makende mar tich kaluwore gi yo mar nyiepo. Koro kik wabed gi luoro moro amora. An aparo e pacha kaka ngire ni ng'iepo yo ma sirkal nigo to ber. To implementation, nikech implementation ema pani nitie luoro kiwinjo kaka weche wuok kanat. Ni to gigi duto te ndalo gi duto te ka onge infrastructure ni. Nikech samoro iyudo ka skunde nitiere, skunde moko kata desk. Titi ngiso gi nige lu procurement. Koro aparo ni public procurement, to one school tingeni oken public procurement authority, one school and Ministry of Education, one school oken kata Teacher Service Commission, one school and national government. National government nyaka sani mi skunde duto te, nyaka migi budget makende maginyalo
chako go department kata gi hire godo professionals make procurement. Nikech ka chike okel mondo jopiny otigo to jopiny bende chulo tax. Koro tiende ni osuru ma gichulo no nyaka tigo e yo makende, e yo makare. Nikech iyudo ka sirikal bende dwa ni pesa, ma pesa mar jopiny, gidwa ni pesa ni otigo mar procurement otiye e yo makare. To ka gidwa ni sirikal pesa gi otiye e yo makare, to nyaka gin bende gin ema nyaka create that infrastructure. Nikech ka onge infrastructure no, to onge yo moro amora ma principal kata jopuonj man tiyo e skunde gi bro miyo weche mek procurement ochikre tir. Erokamano ahinya Profesa. Kendo gino ma ilero e yo makare en ni nitiere kaka onego bed ni tiyo kod lony manyasani mondo mi gigi duto chenro gi ochop ne oganda mana kaka dwarore. Mana e piny mangima nitie gik mathoth ahinya ma bende osebedo kaka timore, to bende kata sani wanyarango kacha ni nitie wechego mago mag fair competition kata piem e yo moro makare ka irango kaka ichiwo thuolo mag nyiepo kata mag uso ne sikunde mopogore opogore. Adieri mar wach kama nitie sani ngire Awino, nitie gik mathoth ahinya matimore sikunde. To sani nitie sikunde moko monyalo wacho nitie gino ne digital divide. Nitie jogo man gi access to mbui kata ginyalo tiyo kod mbui e yo moro maber ahinya. To nitie jok moko mok nyal yude, to ka ok giyude to ok giyude chutho. Nitie jogi maonge kod teko mar sitima, bende ok ginyal bedo gi teko mar sitima kaka dwarore kuondegi mag tiegruok. To nitie jok moko man kode kendo nyalo tiyo kode maber ahinya. E kinde ma pogruok ma kama itiyo kod mbui bende waneno ka timore. Bende wadhi neno kidieny moro mantiere ne chike ma kamagi moter ne sikunde. Sikunde moko ok dhi bedo gi thuolo mar kete tim e yo madwarore kipimo kod sikunde mamoko ma ponono nitiere kata e bombe. Chal mar wach nyalo bedo ni en mane. Sani kama wantiere sani kama waneno adier ni nitie pogruok kata e lai mar CBC ma sani timo sikunde gi. Nitie jogo madano tim computer studies kata weche go mag lony manyasani ok de gitim nikech onge mar sitima kata lony manyasani e gwenge mag intiere godo. To ma en adieri mar wach ma timore gwenge ma Kaluo kata e counties mamoko. Di wacha ng'we weche gi mag pogruok matut kachiel koda ka pogruok maduong' e weche gi mag tiyo kod mbui e keyo chenro gi monego bed ni timo kodoko korka weche gi mag nyiepo e sikunde. Kaluwore gi wach ma ikelo ma winjore maler ni tiyo gi mbui, tiyo gi mbui no inyal tigo sani, tiende ni kata kobedo ni koro sirikal yudo yo makende, nikech iyudo ka mbui ni itiyogo ahinya e weche ma ochomore gi private sector. Private sector iyudo ka ni olonya ahinya wach mbui ni, olonyore gitiyo gi wach mar sime ni kata computer e yo makare. To kibiro korka sirikal koni to gin pod gitema skunde mang'eny kata kaka iwacho no ni electricity be onge. Gendo gima achiel miwacho ni onge kata computer. To kisomo circular mar Public Procurement Regulatory Authority to giwacho ni ang'o ni principal, headmaster, jogi duto te oseketho chik mar procurement. To koro gima wapenjore ni to ere yo makende minyalo tim mondo primary schools, secondary schools, or skunde duto te mek sirikal gi ere kaka ginyalo lony e yo makende mar timo procurement e yo makare. An dawach kama ni procurement nikech kidhi kata piny oganda mar Luo kata Kenya mangima, to wang'iyo piny mar Luo ni nitie kuonde moko ma poko kata stima onge, nitie kuonde moko kata yo bende rach, nitie kuonde moko ma onge network, nitie kuonde moko ma ji odhier ma ok nyal tiyo kata gi sime. To magi luwore kaka bende skunde moko ogere kuonde go bende chalo. To koro king'iyo matut ang'o monego tim? Aparo kaka ngire ni circular mogol ni ok nyal bedo ni idwa ni luwe mana dichiel, nikech Kenya bende pod dongo
Koro nego bende time mos kaka piny medo bedo gi yuto makende, kaka wamedo bedo gi lony. Nikech pok wachope okang' mar pinje machalo kaka UK, pok wachope okang' machalo kaka pinje mani Amerika, kata India, kata China. Pod wawuotho mos ka wadhi mondo wachop kuondego. Omiyo pacha en ni gigi onego tim mos. Wabiro chopo. To king'iyo circular ni dwaro ni gigi nyaka tim mana dichiel. To bende sani piny tek ne jo Kenya kaluwore gi tax ma gichulo. Koro gigi onego wadhi mana mos. Wabiro chopo. Wabiro goyo e dho wath. Erokamano ahinya. Mano e chenro mabende wantiere go kar kanyo koro Ramogi wang'ere kaka gigi duto nyalo chopo e yo makare. Mane kama wantiere kaka sani bende yena mondo mi akale ote moko ari adek ka gintiere kar kanyo kato bang'e koro mos ariyo amwa kaw yo mokwongo kapok waduoko mondo waduok penjo moko mantiere kar kae. Nitiere penjo mabende mana kaka wachako chenro oganda moko ne penjo ne ni weche mag nyiepo e sikunde gi. Tiende en ang'o? Wada winjane kata wanyaneno ote mantiere kar kanyo. Mano ote mantiere mbui mara Facebook mabende or kar ka mabende wanyado thuolo mondo mi wayudane kendo wasome achiel kachiel. Mano mara Vitalis Ochieng wuod Game Karariu. Ang'wa winjane ko winjo twak madhi go nyime kosoyo to nene yo machalo nade. Owacho kanyo ni Cleophas tek manade no. Owacho ni mago donge dhi mana jonyuol yawa, mago jonyuol yawa e school. Owacho ni school owacho ni en kar ohala kose kar somo. Moko bende owacho ni moko bende didhierwa. Owacho ni kaka jopiny mabende kalo e mago. Ochopo kama koro somo dhi dong'ne mana jogo manyalo to ok ng'ano maonge godo. Mae kama nadani mondo mi waler ne oganda wa kapok wakaw yweyo okinyi ma kawuono kapod antiere ka ir profesa. Iwinjo ote mor kar kanyo mano mar Vitalis Ochieng wuod Game Karariu ka giwinjo weche gi mag procurement kata mag nyiepo e sikunde. Paro mabiro e wigi en olok sikul kar timo ohala mondo mi jonyuol oyud lokruok mano mar paro kaachiel koda ka gigo mabende timore e sikul. Nitie chenro moko manyaka bende nyieo, gik moko nyaka nyiew oko, gik moko bende nyaka us ne sikul mondo chenro odhi nyime. Ka iwinjo ote no omi paro machalo nade okinyi ma kawuono kotenore kod weche gi mag ng'eyo gigo matimore e sikunde? Gima anyalo duoko kuom wachno ni jonyuol bende nyaka koro ng'eya ni skunde nitiere ng'iepo ni ok en ni koro skul iketo kaka gir ohala, ni ohala dwa timore e skul ok en puonjo. To nego bed ni gipenjore kendgi ni to gimoro amora mitiyogo e skul kata obed ni en bas ni donjo e skul no nang'o ing'iewe, nyaka ng'iewe. Kata obed mana chok bende ing'iewo. Kata obed mana chiemo. Nitiere boarding schools ma nyaka ng'iew chiemo, meke nyaka ing'iew nyaka kitanda. Ok en wach ohala. En ni pesa madonjo e skul nyaka ng'ere ang'eya kaka itiyo kode. To nyaka ti kode mana e yo maler. Nikech wang'eyo ni kaka sani ka onge chik moro amora, iyudo ka skul oket principal, to samoro principal bende okia wach mar procurement kata okia wach mar ng'iepo. Koro iyudo ka seche moko ing'iewo gik moko kata mana kuom ng'at achiel, to wantiere gi sources mang'eny, methods mang'eny monego ng'iepo. Methods gi oket mana ni mondo ng'iepo pesa moro amora ma nitiere ma skul oyudo mondo tie e yo makare, e yo maber. Kik ng'iye e yo moro mopogore. Nikech kong'iye e yo moro mopogore, tiende ni ji paro ni koro idwa lok skul kar ohala. Ok en kar ohala, en kama gimoro pesa madonjo nyaka tigo e yo. Nikech nitie nyaka procurement plan. To procurement plan ni ji nyaka kel pachgi ni tang'o midwa ng'iew e skundni. Higa ka higa nyaka skul king'iyo chik mar procurement ni
odwaro ni nyaka gibed piny mondo ji owinjre ni ang'o ma ing'iewo e budget pesa matin ma wayudo higa ni ang'o monego wati, ere kaka onego wati kode. To tich monego tim kode onego bed ni tiyo kode e yo moro maler ahinya, ma onge gimoro ni nitie paro moro ni pesa ni olal. To koro chik ni ema miyo procurement ok ni en keto school mondo obed karol. Nyaka organizations moko mok school, king'iyo skunde organizations moko kata osiptal gitimo procurement. To procurement ni to kanyo bende jothieth ema bende nitiere. Koko time yo makare tiyudo ka pesa nyalo dhi makethre apoya nono. Erokamano ahinya mano Profesa Awino ZB ka wantiere kode kachiel utro koro e studio ma Kisumu odonda kariyo to romo sariyo ang'eni nitie ote mathoth ma pontiere kar ka wakaw gi mana kinde mabiro mondo mi wadhi kode nyime ka wantiere kacha e studio ma Kisumu kod kan tiere county ma Nairobi kama ote ma kamago pod merodo nyakora mogi jonga kale ote moko makoro okang'ine gi kanyo adasomo gi mana ka e mbui mara Facebook ka odonda kachiel sani. Moses Ogone wacho ni mark me present ka wantiere kar kae. Lorin Oruko morning wacho ni mbaka ber kendo antiere chenro. Erokamano ahinya. Odongo woda semo jango macho ni neno wake ntiere got bondo kae mano asembo. Erokamano. Eriko Buru neno wake ntiere Saika Nairobi awinjo Twak kendo amora. Mamito Mamilo wacho ni neno wake ntiere gwenge maga Oyugis. Ote machielo kawuok e kaunti ma Nairobi kar kae ayudo ote kawuok kuom Chloe Gutu mawacho kanyo ni mosna japuonjna manongire kendo supervisor mara mosna gi lweti ariyo ang'eni ang'alu thuolo mar mosi kiduogo Nairobi. Professor wacho kanyo mano supervisor mara oger peno and very professional. Amor gi Twak aluo Twak antiere Nairobi South B nyakora moge jwang ote ma thoth pontiere karka ang'ende ang wayud thuolo mar mondo mi wakale ari adek moko ma pod donjo karka achiel kachiel mano muting'o George Benja wuod Kaduogo mano kantiere karka nyombe wacho ni nitiere i chenro kachiel koda ka Willis Odembe Barak Ndama wuod Kadem koda Jackie Nyarmodi mawacho ni expand please poko buongo na ochokore kamora achiel ukinyi makawuono wantiere karka mondo mikori beda ne kod ng'eyo ni chenro mwakelo ukinyi makawuono en eyo machalo nade. En sario ma ukinyi seche mag Afrika ma ugwe lendo makama biro ne chaka chel kawuok e boma Nairobi wakawiywa mokwongo e chenro mar rupiny. Kikidhi mabor ka waduogo penjo moro amora ma intiere godo ioro ngire Awino pod wantiere godo e studio ukinyi makawuono. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ticha Ngwen tudrigi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore ka osir gi bengi mar Equity. Bengi mar Equity asebedo jakanyo mar bengi mar Equity kochakore higa mar 2009. Asekeno kodgi gisemiya loan, gisemiya omuom moko. Koro nochopo kama koro kane ambe awuok e tich to ne koro awacho ni adwa chako mara. Koro kane adwa chako mara Equity nokonya. Poko pogore Sario Ginus nyaka Sadeko Kinyi Ramogi TV. Ikrini wuoth
makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ohala dwaro kinda, mano e lesson malan. Ohala dwaro kinda, ok odwar ng'ama chunye jok. Machiegni kendo nyaka romo gi jwang'e tielo mar ariyo mar chenro mar piny. Lendo makama mabiro ni achiel kachiel. Chenro ni biro ni kawuok e boma Nairobi en saa 2 osekalo dakika 4 seche mag Afrika ma Ugwe, ma bende dhi bedo kata ka wayudo thuolo mar somo ote ari adek misibedo kioronwa mana mondo mi wadhi nyime. Pod ata e chenro makawuono okinyi makawuono mar piny ga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango antiere kae kod wendo man Profesa Awino ZB ma bende ntiere kache studio ma Kisumu. Wamedo mana sumo paro ni ere kaka Chike gi nyalo bedo katayo sikunde weche mag nyiepo mano ka ochopo korka uso kachel koda ka nyieo mwandu ma opogore ma jopuonje tiyo godo e chenro mag riembo chenro mopogore e sikunde ma pacho kae. Mano kaluwore kod oboke ma bende ne ogol kanyo kod PPRA mano mochung' ne rango kit nyiepo kaka itime kendo kaka itaye e piny Kenya. Nyakwara Ramogi jwang' nikech mano ne wakoni ni e thuolo mar ariyo ni penjo moro amora ma intiere godo e thuolo mar dakika 20 madongo sani wadakawo mondo mi waduok penjogo ma bende intiere ka. Tangende sani ang'achaka negi ote madonjo kawuok kuom brother Akuku George mar Thimlicho Inga Migori County. Owacho kanyo ni Oluoch penj na japuonj niya mokwongo en gi penjo adek, ariyo ema ntiere slide mineno mbele ni kanyo sani. Owacho ni pesa ma ibiro chul procurement officer mano primary school dwa gole kure, koso school fees duogo ira jonyuol, omera dhi bedo kawuok kanye. Ngire Awino ang' ikawa ne thuolo mondo mi ang' duok bang' kwatieko mokwongo ni kata wadhi mar ariyo kod mano bende mar adek mabiro. Penjo ne mar ariyo mantiere kar ka kendo owacho ni e sikul ma Thimlich primary ne owacho ni ne oyua tinde stima nitiere kanyo, stima ne oyua kanyo madonjo e sikul to nyaka sani stima pok noliel e sikul. Wadwa tiyo gi kompyuta ka wayudo stima kure. Thoth schools makoni ni kod stima to stima to onge. Kik wariambi. Wachak kod penjo ariyogo mantiere kanyo kato bang'e ng'adhi mar adek. Mar adek no koro ang' ayude kende. Ang'eni ang' wayude kanyo kama intiere. Kar kanyo kama ntie kanyo Profesa iwinjo ote mantiere mowuok kacha Thimlicho Inga Migori County. Mokwongo pesa mibo chulo procurement officers gi ponono ni gintiere jolony gi giwuok kanyo. Wadhi neno ka fee medre nikech apisa machielo mantiere koso school dhi tiyo kod rieknige mondo mi ochule ka jonyuol ok dhi bedo kata ka chulo fee. Mar ariyo weche mag stima kod lony manyasani kaka itiyo kode. Aya koro tielo mar ariyo ni ang' waduoka penjo gi koro ka wadhi. Na wacho sama ne wa doyo tie wachni. Na wacho ni school en mar sirikal. To skunde moko bende nitie private. Koro ka skunde gi mek sirikal nyaka ne yo moro amora ni chike kiketo to konego ket chike ma ok nyal ti godo
To anyalo wacho kendo machuok. Ni kata bedo ni sirikal bende wuon skul, to kendo nitiere jonyuol e bathe ka. Omiyo budget nyaka keta piny ni to ng'at madwa bedo ibro keti mabro rito weche mek procurement e skul kani. Ibro chule nade to en ng'at machalo nade. Omiyo nitiere kiwango mindiko go ji e procurement ka. Kata king'iyo e primary school, inyalo yudo ka school nitie gi accounts clerk. Ka en secondary school, pod gin accounts clerk. To ka en school maduong' machalo kata kaka Alliance High School, inyalo yudo ka en gi procurement officer moro kanyo matin. To kaka school medo bedo maduong', te kaka imedo chul nyaka ndik ng'at moro manyalo rito mwandu mar school. Procurement ni en mwandu. Ok ni kong'iew gigi itimo gi nade, tiwito gi, iloso gik mong'iew e skul ka, tiyo mondo kony nyithindo mantiere e skul. Koro ni pesa ni bro akanye, to en mana pesa manyaka losi kendo ukete e budget. Mana kaka king'iew bus, awani bus mar skul, iyudo ka jonyuol golo pesa koni. Tieni ni fees, en pesa chiel ma itiyo go ni. Ka pesa midwa tigo e skul ka, ng'iewo go gik moko to nitie. To ng'at mindike e skul ka, nyaka be ket ne pesa moro tenge mobro tiyo gang'o, mobro manage go procurement function. Omiyo kik luoro moro beda, en mana ni nyaka gibed piny gi chenro makende ayanga e yo makare mamiyo skul bro dhi nyime. Nawacho ni Kenya pod dongo, to nyaka kik waket ni ka pesa nitie skul to iketha. Nyaka ket ng'at moro ma professional. Mana kaka japuonj, kikelo jopuonj, kata jopuonj mapuonjo e skul gi, ondigi gi Teacher Service Commission. Magi jopuonj mek sirikal. Ang'o matek ahinya mamiyo ng'at mabiro rito weche weche mek procurement ok nyal ndik gi sirikal. To jopuonj to biro indiko gi sirikal. Omiyo sirikal nyaka kila budget kaka gindiko sani treasury ondiko procurement officers te tienge mopogore e departments matiye sirikal nyaka lweny gi ai treasury ma national treasury onego ndiki joma dhi tiye skunde gi tek, kata indiko iluongo ni clerks, procurement clerks. Mano bro create employment. Mane kikoro luoro kik ber kanyo. Mana kaka nyalo duoko penj mokwongo no. Mar ariyo. Penj mar ariyo en ni stima pok otiyo e skul, nyaka no bed installed, nyaka ne ket stima. Mano nyalo bedo ni en jo Kenya Power, koso en ang'o. Mane da penj ni to question no en ni to ang'o momiyo stima no ok tiyo e skund no. Mano nyalo bedo ni ng'ama ok luwe. Nitie jok moko ka manya bedo gin accounting officers mantiere e sikunde machalo kamagi. Stima nitiere to thothgi e sikunde mantiere Thimlich, Oinga, iwinjo kanyo Thimlich School, mano Thimlich Primary, kaluwore kod ote mano mar brother Kuku George. E kinde ma magi timore, ponono nyalo bedo ni gin jok mage ma oninde tich, kata ma yulo kawe tich, kanyo manyamiyo gik maka magi ok timre. Magi nyalo bedo services mamoko ma bende inyiewo, kata miyudo ka wuok oko, to bende iluwogi e yo machalo nade. To bende kirango ni kaka itiyo kod mbui kod lony manyasani kod teko sitima e sikunde chwalo chenro gi mag nyiepo, nyachopo kare nade ka stima no kende onge sikul. Mano chalo gi penjo mana penji kane pok adhi e yueyo, mana kinyalo tie kanyo mondo adhi e penjo mar adek. Nikech stima, ka onge skul, stima onego kete skul. Onego bed ni kaka sirikal loso yo madonje skul, e kaka onego kete stima e skul. Nawacho gimoro kani, skul en mar sirikal, yo en mar sirikal, jopuonj gin mek sirikal, kata mana student madonje skul kanyo koro iluongo ni mek sirikal.
Omiyo sirikal nyaka tiye matek to gibed supported gi jonyuol kanyakla. To koponi gine to seche moko yudo ka gik moko minyal tim, headmaster kata principal ok tim gi, okata ni wach sirikal, okata ni wach jonyuol. To wadwaro sani jo Kenya nyaka ng'e ni piny ni marwa, ok kata mar sirikal no kende. Sirikal no be wan nyaka wabed motegno kaka skul, committees matiye skul, jonyuol gi sirikal obed kanyakla, penjre ni to ere priority gimonego tim mokwongo manyalo loso skul. Koponi sani koro idwaro wach mar stima ni mondo losi, to ni stima no ema nyaka losi. Kaka inyal kel japuonj e skul no e kaka inyal kel stima e skul. Keto stima pole mar skul inyalo yudo, sirikal osetemo manyalo. Sirikal oywayo stima kamoro amora e kuonde mopogore opogore. Nitie rural electrification moket kamoro amora. Omiyo skundni ma iwacho ni mani Migori ni bende ang'e maler ni ok bor ahinya gi electricity. Koro to kopo nosekete tang'o ma muone tiyo, onego kete mondo oti. Keto pole madonjo e skul apani sani 35,000 35. Koro mano en ng'ato ninda ok dwar tije. Jok makamago onego bed e skul, onego golgi kiny. Erokamano ahinya Ngire Awino, ilero yo makare. Ote penjo mar adek mantiere kar kae otendore kod wechego mago mag neno ni chenro chwale sikunde mopogore opogore tenya mago mag nyiepo. Odhi nyime kwacho ni mar adek oluoch yana neno ka or pesa mano mar wach mowach ni chwale mano mar wach mowach ni committee ni onyiew godo books, both teacher guides kod course books, to bang'e okon committee ni kik ginyiew books go nikech sirikal ema koro dhi kelo books go, gin gindiko mana check mondo mi pesa go odogi. Koro anto aneno ni parono en mano madhiketo jok moko jomoko gi pesa, jomoko gi pesa. Oteno kata mare ka kochopo e yo makare kaka profesa iwinje e yo makare kanyalo nuoye kanyo ni yanda neno ka or pesa mano e chol mano mano oteno podi ne poda warangi kara kanyo to olal kendo wacho ni ne or kanyo mondo mi onyiew godo books, both teacher guides kod course book, to bang'e okon committee ni kik ginyiew books go ni sirikal ema koro dhi kelo books go, ni gin gindik mana check mondo mi pesa go odogi. Koro anto aneno mana ka parono en mana madhi keto jomoko gi pesa. Nitiere penjo kiawa mantiere karka weche mathoth mapod otenore kod weche gi mago mag rango ni ere kaka omenda gi bedo kata katiyo. Penjo kata ng'ur mapod ntiere karka gin weche go mag mibadhi e sikunde, dwaro gik mathoth mantiere karka to janyuol mapod ntiere kae kainyore. Profesa, kaponi winjo penjo no inyalo mana duoke kato bang'e anwa chope kidieny makoro wadhi ka watieko. Kaluwore gi pesa madonjo e skul, an asebedo jakom mar skunde ariyo, Turwa Karachuonyo. To iyudo ni samoro skul duoko pesa kata pesa ok tigo kaka owadwa no wachi, to gimomiyo iduoke to be ok ine e yo makare. Aparo ni skul nyaka ti mana gi pesa kaka obedo, nikech koduoke to circle machielo ma koro Ministry mar Education, National Government chiwo pesa, iduoko pesa no piny bende. Koro dwarore ni nyaka skul nyaka bedi nitie gi need, to skul bende iyudo ka pesa madonjo e skul imiyo sirikal miye pesa mana gi nyithindo ma en godo.
To ka nyithindo dok piny ma samoro nyithindo ringo skunde no, tiende ni koro pesa be samoro sirkal bende bedo gi tich matek mondo or pesa e skul maonge nyithindo. Koro pesa koyudi to nyaka ti. To parents mang'eny, jonyuol to gi skunde, bende teru nyithindu e skul. Nikech skul ok en mana mar sirkal kende, skul en mar jonyuol bende, nikech nyithindgi somo kanyo. Koro aneno mana ni pesa mibadhi matimore e skul, iyudo ka skunde bende ji chamo parents mang'eny, jonyuol chamo pesa madonjo e skul. Omiyo magi nyaka koro losi. Auditors, iyudo ka oriwore gi jogi, iyudo ka gik ma dhi nyime skul ka ok nenre e yo makare. Magi onego loki kendo losi, kendo auditors nyaka ng'i weche gi malong'o. Inyalo yudo ka auditors bende onge gima gitimo, gindiko andika report ni gini kama otimore. To skul to pesa to skul to gore piny. Omiyo skul, ere kaka skul gore piny to pesa to sirkal to oro. To magi ma waluongo ni accountability, magi procurement act ma koro sirkal oketo. Nikech iyudo ka procurement ka ema problem nitie, ema nitie kuonde moko, rode moko otuch ma pesa gi nyalo bedo ni wuoke. Iyudo ka principal bende o supply. Principal ere kaka nyalo bedo ni supplier. En puonjo ka saidien mtokni ge moketo kanyo ni ema kelo oganda, ema kelo ang'o, ema kelo ne bando donje skul. Koro mago e mibadhi monego kik bedie. Ji nyaka bed auditing, nyaka bed motegno. Committees management committees gin bende moko riwore gi nyaka principal, gibe gichiemo, gin bende gi signatories ma gineno kaka weche gi ging'eyo kuma pesa gi. Iyudo ka ng'ato ndiko blank check. Koro blank check ni kondike to ondike ne principal dhi golo pesa to ondika ni procurement to onge gimoro procurement moro amora matimore. Koro kae mane momiyo koro sani Public Procurement Regulatory Authority ji penja anto kan ne gima PPRA timo marach. Ipenjo nikech pesa gi dhi kanye. Inyalo yudo ka skul maduong' machalo kaka Yala, kata skul machalo kaka Ogandi, kata machalo kaka Homa Bay School, mago skunde madongo mayudo pesa motegno. To iyudo ka gionge gi procurement officer. Principal ema supply, principal ema timo ang'owa, principal pesa gi donjo to kendo ji okia kuma gidhiye. Omiyo nyaka sani nyaka wapenjre nikech procurement kaka obedo kotime maber to school bro perform maber. Tiende nitie performance mar procurement is good. To ka orach to school bende performance ne dok piny nikech koro iyudo ka ng'ata nyaka jopuonj moko bende imiyo gine ni mondo o supply. Koro gin gipuonjo seche mag. Penjo maduong' ahinya mantiere kar kanyo. Erokamano japuonj Manongire Awino. Ang'eni wachopo kidieny makoro bende wadhi kacha ka watieko chenro kiny ma kawuono kapok aloro nyakwara Ramogi Jwang' nitiere paro ma podonjo kar ka Alfayo Bodi mano kokalo SMS marwa mano mara 336 wacho ni aneno chenro ka ntiere Ndhiwa Twak Berndi ji osebede mudho mandiwa kaka capitation tiyo e sikunde kod moko mathoth sirkal ni kare kum chenro makamano. Erokamano nyako moche mari amoso ukanyo mosna jabathino awinjo ukantiere ka bondo maber. Erokamano nyawikono wanyingi kata kamano namba ni bende wayudo kar kanyo ote mari mabende donjo kar ka ote mamoko Celine Dion mabentie kar ka kod Maureen Ali Mami Mams kachel kod ka Liz CJ Benta Bentos bende wacho ni entiere Twak kae kod Ben Makoraro Makoroko. Erokamano ahinya Eunice Adhiambo kod Willis Odembe pontiere kar kae kod George Benja. Erokamano Kimathi Dedan bende ntiere kar kae kendo wacho ni amora ahinya gi winjo weche ma Ngire oseketo kanyo. Barak Ndama Wood Kadem bende wacho ni wachnwa uru pesa help cha yawa
Comrades odenyo. Comrades dongo yudo pesa last week. Kosa gin first years kende emo yudo pesa. Konwa isetieko pesa ni kose teme nade. Nyakora mo jonga chope gidiny makoro watieko dakika 3 modong karka. Ada miyo Professor Awino mondo mi olerno ne wach mogik en ang'o mantiere karka. Chik to koro ntiere karka ma oganda onego bed ni tiyo godo e weche duto monego bed ni itime. Ngira Awino ami thuolo ni mondo mi imiwa wach mari mogik. Ote mari ne nyakwara moge jwang kamora mora ma intiere opango chako chenro mag procurement en sikul en japuonj otagi yo machalo nade mana ka watieko sani okinyi makaone chenro ne. An wach makende manyalo wacho ne joma manage skunde gi duto te ni piny mar oganda mar onagi wan ema nyaka warite. Kik wawe ne sirikal ni koro wan e sirikal. Nitie county government kendo nitie national government. Wariwre uru kanyakla ma wamakore mondo ne ni skunde gi obedo namba 1 e national examination. Ka ok watimo mano ni wan bende principles manitie kage yudo ka samoro ok wang'iyo gigi matimore skunde gi yo makare. Koro nyaka wabed mana motang' ka wang'iyo ni wa demand accountability. Koro mane gima nyalo wacho ne jopiny gi skunde managers make school kauru skunde gi obed kaka maru kendo ritgi kendo make sure ni gigi matimore obede yo makare. Gigi ok ni giketho school. Secular gi ok richo. Secular gi gin mana loso school. Secular mar PPR ni en gi mondo lo school. To jok moko bende nyaka sani school ang'o ma omiyo ng'ato nyalo wacho ni procurement ni en gima rach. O create jobs, omiyo ji bedo gi tije, nyithindo mabegi ne bro bedo gi tije, mine ma timo ohala bro skunde gibro yudo. Koro ka ji jotim e yo makare to kata principal gini go ok no bedo suppliers. Un joma nyithindo youth mine ubro bedo ka utimo ohala gi school e yo maler e yo makare. Mane gima nyalo wacho okinyi makawuono. Agoniro kamana nya Professor Awino ZB kundo thuolo matokore Ramogi TV weche gi mag nyieo e sikunde mopogore opogore gi lony mari wagwero kamana nya jowa obedo kod ng'eyo kachiel koda ka tiegruok okinyi makawuono. Nyasaye oriti chieng' machielo ka wagoche ni mondo ibie chenro moro amora mar Ramogi TV wabiro bedo gi mor kendo mar bedo kodi e chenro kaka Ramogi TV. Nyakoro Ramogi jwang mano ngire Awino ZB japuonj kendo mane kar tiegruok no mano mar mbalariany ma Nairobi ka otiego wechego mag uchumi kod mago bende mago ohala. Tainya lony mare mag nyiepo kod tiyo kod migepe ma opogore. En sa 2:25 kideny makoro watieko lendo chenro ma okuongo e chenro mar piny. Kinegi duto agoniro kamano kuom bedo koda ka ioro ote mari ibedo koda ka ibudha nyaka sani makoro watieko. Orit masani anyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka Tsango. Twak mabiro kata chenro mabiro en mar poko pogore kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Orit masani.